Erokamano nyakwar Ramogi kuom yiero Ramogi TV Jumapil mokwongo e dwe mar 10 2025 Jumapil mar tarik 5 dwe mar 10. E odhiambo ni nyakwar Ramogi na mondo arwaki ni machiegni e twak mar Atil. Watwak kaluwore kod chenro madhi nyime mar ndiko jogoo ombulu e gwenge mopogore opogore pacho ka. IEBC ne olando ni ma chenro mageto ndiko jogoo ombulu milion 6.3 kachop e kinde makoro oganda biro go ombulu ne yiero mag 2027. To kaluwore kod lipot magigolo mana ndalo manok kende bang' chako chenro ni, lipot magigolo tarik 2 dwe mar 10 ni yango ni kwan oganda mosendikore tin ok nyal kata pong'o adita. Ma nyalo bedo nikech ang'o? Kiwinjo duond jatend migawo mar teko Opiyo Ndai koni oganda magin jotelo makaluo koro nyaka wuog oko mar medo jiwo jopiny mondo giwuog gindikre gi go ombulu. Jatend piny William Ruto kone jomatindo ni mae thuolo mawinjo bed ni giwuok kendo gindikore ka jogo ombulu ka bendo jiwo jo Kenya duto mondo tim kamano. Jogo mapok ondikore mar go ombulu, jogo madwani mondo giwuog kamoro achiel ka biro ndikore mar go ombulu kamachielo, ma en thuolo mar timo mano. Kata kamano nyakwar Ramogi chal ka gima en kidam. Ang'o makelo ma? Dipo ni oganda ema chunygi ojok koso en mana ni saa ema pod gineno ka bor ahinya giwacho ni 2027 bor wabiro mana ndikore. Kata wabiro ndikore tok masani ni. Machiegni an ka kod wenda ariyo. An kod japuonj Odoyo Owidi, bende en janon siasa. Kendo ka kidhialo jopuonj an bende yiena mondo mi adhiale nikech ki in japuonj to in japuonj. Jomokale lweti bedo ji nikech in. Koro machiegni ahinya japuonj Odoyo Owidi kendo adhiali achiel kachiel e ratil makawuono bedo maber ni ratil bedo kidhialo jopuonj ta bedo gi japuonj Odoyo Owidi. Erokamano ahinya ne oganda luo kama gintie gi duto. Kata e thuolo masani adwa puonjogi weche moko matin manitie. Kech mane luong mara. Kamano siepna. Erokamano ahinya japuonj Odoyo Owidi. Ka bende nyakwar Ramogi an kod mjumbe ma Linde Ward. Jaduong' Ochieng Jera machiegni ahinya bende. Erokamano George. E thuolo na be akaw thuolo mar dhielo japuonj Owidi. To gi jopuonje duto mantie e Linde Ward, jopuonje man Nairobi to gi Kenya. Molo duto jopuonje manopuonjowa mochopo kama wantie ni. En ting' maduong' ahinya ma japuonje ting'o kendo yego ke wuotho godo samoro ng'ato ok nyal ng'eni gige ture to turi atura to nikech noseng'ade chunye ni nyaka lok ngima miyo ngima lokore. Puoch gi pak ni jopuonje duto ma oyudo mich kod mago ma bende pod medo tiyo matek mondo chieng' moro kata ka ok giyudo mich sani to pok mar lemo maber kaluwore kod chunje gi oganda ma gichopo lek margi biro luwogi kendo biro luwo kothgi. Erokamano jopuonj kuom miyo wabedo dhano. Koro wadonje twak machiel kachiel. Jatend migawo mar teko Opiyo Ndai achiel kachiel oicha jotelo makaluo ni ok udhi maber. Owinjo bed ni usechako loso gi jopiny mondo ndikre kaka jogo ombulu. Adieri ka IEBC golo duoko mare mana juma achiel kanyo gichako wach mar ndikruok mar jogo ombulu tarik 2 dwe mar 10 ni. Gikoni en kidam. En kidam e gwenge makaluo keng'iyo kod gwenge mamoko bende kata mana e piny Kenya. Ang'o matimore? Odoyo Owidi kopogore gi bedo ni japuonji iseng'iyo weche mag siasa gi kendo in jasiasa. Ang'o matimore? Dipone chuny oganda wacho ni wadhi ndikore tok ma koso ena ni saa ema gineno ka pod bor. Ji pod ogalore. Ingeni e thurwa ka nitie gimoro ma kisungu luongo ni procrastination. Tiende ni gimone gitim sani isiki koe mbele nabiro time chieng' moro ok sani abiro time chieng' mabiro mipoka thuolo mar time rumo. To kata obedo kamano bende samoro nyalo neno kotin ahinya nikech ombulu nitie ndiko tieng' diriyo. Nitie mokwongo miluongo ni mass voter registration. En kogonye to nyaka polling stations okete jondiko ombulu. Makati kala dhi chiro tirawe ndiko ombulu. To moket masani to en mirawogo e ofis mar IEBC eka mondo ndiki. Mano be nitie. To ng'ama dwa ndiko ombulu maber ma ok opango laini marabora ma ok oriore gi jowadgi ilidha idhi ofis IEBC tindiki sama chon. To ayiego Opiyo Ndai kanyo nikech ing'eni dhana ma dhako nyuoloni en kok oyudo ng'ama dhire ni tim gini sani tim gini kama ka ombulu ni bi gone ng'ane ka ombulu ni bi gona to galore kendo paro ni go ombulu no ok tije en tij jomachielo.
Ting'eno ombulu emikawo go piny to ombulu be emiyombo go ji. E thuolo masani ka dibed ni ok wabibedo gi jachung' mae oganda Luo, to dwani wakaw ombulu moromo ma chieng' moro ka koro wayuore mesa ni wan oganda Luo wariwo ng'ane lwedo, to ng'ane mwariwo no ere pok modhi miyowa nikech wan gi ombulu 7,000,000 ma ok 5,000,000 mane waago e yiero mokalo. Ing'e ni kombuchu ng'eny to kombe nyalo biro ni mathoth, to kendo ok ng'eny mar ombulu kende. Ombulu obed mang'eny tuwuok oko mondo ugo ombulu no. To chandruok machielo ma wasebedo ge e piny oganda nani en ni ng'ato ka ng'ato ng'iyo mare. E yiero mokalo cha na wuok gi geche na 4 bang' ka nomination to noseweya oko ni wa register ombulu mondo wabwagone baba mondo obed ker ma Kenya. Kendo ne an tija ne tich luoruok e constituency. Kuonde moko nwadhi e tijis wani bwana geche mondo Azimio kwadwar ka. Wan piny Luo ka wan ODM kende. Tak penjo to baba dongo chungi Azimio. Ni sani ok wadwaru koro, sani wadwaro yiero mar jo ODM kende. To baba no wuondo no chungi Azimio. Tiende ni ya gin gidwaro yiero margi makata mar jotelo mamalo mabedhi konyo tendgi no tich. Ok ne gidwar. Omiyo nyaka wabed joma ok selfish, joma okoero margi kendgi. Sami dwani mondo dhi oyieri mari kendi no. Par ni kombe mamalo ka be idware joma beyo mabiro konyo oganda tich. Ing'e ni ka in e ward kata kura nitie 7, 7 gi ibiro pogo gi jomo piem go tiyiere dhi. Ka in e constituency kata ka nitie kura 10,000, 10 gi ibiro pogo ng'ami piem go, to ka in e party maber tiyombe to wach rumo. Koro inu go mako kura mang'eny okomaki. Ng'ama go kura mang'eny omako en ng'ama dwa laro kom president. Emikoni oganda na Luo ka wakawo uru kura mang'eny chieng' moro wayombo go jogot. Omiyo dwani mondo jotelo moseyiergi emong'e ni bende ka ok wayiero president maber to tendwa ni chal kanono ureme msara mwachamo ga allowances mwayudo. To kwa dwaro telo mabiro kelo dongruok e piny Luo, mabiro kelo dongruok n'oganda wa, nyaka wabed gi kura moromo ma chieng' moro wayiero go president ma chieng' moro deowa, ok nyiswa ni waonge shares. Kech wa share ni te osebiro ok onge kuma biro dhiye. Ka batok yiero manyien joma okawo loch biro nyiswa ni oganda Luo kata kane umiyo wa kuchu to share utin romo kama, unyalo mana yudo minister achiel kata 2 gi pieces 4. To kwa kawo kura mang'eny mwago mang'eny to chieng' moro koro wan gi ratiro e wi mesa mipoke. Omiyo kaka oganda Luo kamoro amora ma intie nyaka wakepi to mondo wabwadhi maber moloyo. Jotelo kawo gini jukumu magi wuothe gweng' ka gweng', mier ka mier, mok wawuok no alande radio nikech sami lende radio to nyaka jomurang'a be winjo. Omiyo samoro iketa jogweng'u miwuoyo go no mera wuoguro ko kawo kura to saka sai kwano ni kuchwa kura di kaeto wan nakare. Right. Jera, gini chal gima mulo joma samoro ni etelo. Jotelo wuotha gileda e gwenge magi wuokie. Chal ka gima jotelo dwale ng'ahinya. Ining'e iwuok kar chung'o od bura ma Kibra. To bende by extension Kaluo kochande bende nitiere dala. Samoro wacho ni to koro an ma jalindi ni ka jolindi na ondikore ji 4,000 gima timore Sarang'ombe to hamanyi ang'o. Mane gima ne japuonj Odoyo Owidi wacho ni kopo ni ji ochako bedo ni koro gin mana gik ma kama giwuoke ma nyiso nang'o. George, asebedo gi experience matin ni wach mar ombulu. Yes. Mande kombulu ni. Kako wache ni ndiko ombulu pogo diriyo. Nitie mitimo e ofis to nitie mitimo kama jopiny nitie. Nyaka kawuono ne nyaka ne nyoro nyondik ji 7,000 e Kenya mangima. Ok en Nyanza kende. Ok en Nairobi kende. Gima nitie madiera en ni oganda dhano ma ja Kenya ohero gima itimo sama koro time onge. Ja Kenya dwaro sama ichako gi kila gito kod chiko be okobadhe. Emomiyo ji ok dhi kawo ombulu. Moloyo duto en ni ng'ato ok oyie wuotho nodhi nyaka DC
nodhi ndiko ombulu gima samoro paro nok konye be ng'ato biro nang'isi ni an gino konya ma wang'a keth seche na nadhi ko DC ka ok kura to be nitie moro machielo mabiro mabodhi polling station ka polling station experience magi gi be chalre ko chiw ndalo 30 mar ka ombulu ndalo mokwongo 15 madhi 20 jakenya kuo ka ombulu jakenya dwaro daka mogik modong ndalo 5-10 kor lain koro bor kipeni leo kanye nina dichi tich koro medwa undalo mane jakenya to anaparo ni kiwacho ni jotelo ngo beni wuok oko ngiso jiyo ka ombulu apa ni Kenya nyaka bedi systems mabeyo system ma aparo ni IBC no lose nyoro ka sao leo ma ogiyudo thuolo mar lando e piny mangima woguro ko ka ombulu magi dhi to giromo los commission bank commission gilande gazeti ni chako chiw kura chima kama to chak chiwe kamano IBC dwaro ka bedo gi pesa moromo magi timogo public participation ma proper kata ko public participation to public announcement magin Siaya to gin Migori to gin Homa Bay to gin Murang'a gin kamora mora nikech wach mar ombulu ok nyal wuondo ng'ato ni wach ni jowo ka ombulu jo kik kaw to jogo rango TV jogo winjo radio magi jo pinte officials mag ABC gi moro dhi na samoro dhi Kisumo to ko je onagi samoro modhi Mombasa modhi kamachielo kabende go kikre omi moke ngima siri ma wangi wach ni oganda na bi ka ombulu ka joka pod nindo gima nyaka wach ni GN IBC nyaka mi pesa moromo malando wach maka ombulu kabisa kendo ko ngene vijana mathindo poka ombulu to gin mitiyo kodgi e wach lando wach ombulu no mondo jiwo mang'eny oka ombulu kwatimo kamano to koro jotelo timo na matin ma wuotho kangiso gini no lande ni no lande koro yiuro ka ombulu no ngisani angise dira ki wuok dhi dot ka dot ndi ka ombulu jamoko biro wacho ni bwana ombulu no imo konyi kido no ka ombulu to miya mara mono betimre omiyo yo mayot mar miyo ji ka ombulu mayot kabisa en miyo IBC pesa moromo mondo gilande kamora mora e gweng ka gweng ji ong'e tarik ma kama ka ombulu nyaka tarik ma kama but molo duto mang'isi en ni ja Kenya ong'iyo gi rush hours dakika mogik Jera iparo ni ja Kenya ni onyalo winjo IBC moingo jatelo mantie chini kode kopo ni ji koro wuok ne dwa lando wach mar ka ombulu nikech sani nyalo bet ni kaka hukum ranyisi initiere kaka gisewinjo wach mar ka ombulu ne ok en gimo poyogi diponi ginyalo winjo IBC duonda IBC moloyo jatelo ma samoro gin goro gi geno ni nyalo kelo ni dongruok machiel kachiel ko biro wuoyo kodgi ni yawa jodala wadhi uru ka ombulu gima na wuoyo systems ni sama IBC otim public participation kata koro kidhi ire to idhi gimi ong'eyo ng'ato bong'isa ni wacha ikawo kura ana kia atemo wacho ni IBC nyolos nyoro poko tiko dwe achiel to gitimo very fast gilando yiero mag by elections gilando wach maka ombulu koro mondo chope ja piny mani yikucha samo gika on magi namba ka mego igweng omiyo ne ber ka IBC nongo time maber giwuotho every corner ka giketo nyithindo ga maketo lando wach mar ka ombulu koro donji pachgi jatelo dhi mana medo ni jothurwa ndalo dhi rumo kapok ka ombulu dhi ka ombulu ang'isi maber niya ja Kenya wabro ng'isi na bro dhi toko dhi abro dhi toko dhi ok mak kende inyalo wacho ni ma itimo ga DC kata mabiro cha mar mass voter registration cha ibo time ndalo 30 to the first 20 days ama the first 15 days line no jionge ko nyaka rang systems ma ok jasiasa kende but gima waziri ne wacho ni nikech wan modwaro ombulu mang'engo jothuro ogoko ung'is jogi to mangono okaw te mana be miyudo jomoko mabiro ng'isi ni adhi ka ombulu be okonya okimudhi konyi miya gimoro mae chandruok mwan go kae manyaka ranga kikonyo nikech jathuro nyaka ng'e ombulu no kaka mheshimiwa Odoyo Owidi owacho kae ni mane madhi kelo mwandu dala kino ombulu mang'eny
manga migone kom president oyombo to in gi geno ni koro dongruok biro dala to kombuche tin mang'ati dhi rem kata mbunga mini paro ndikel dongruok karu ok oyudo nyiso ni kamoyudo machielo cha dhi tero dongruok kama wiyo miye ok bi chune ni kel kae koro nyaka igo ombulu yo makare to ogumbuli goyo bang' kawo ma e face mokwongo ma joma rieko ng'eyo ni ma emi kwaro go ombulu ka ok ikawo ombulu to serem kamano nyaka nyo chaka ombulu japuonj Odoyo Owidi mae kaka nyaka tarik ariyo nche en chieng' tich ang'wen mar juma mokalo ni kama kaka nyo osetime gwenge mag Kaluo Siaya nosendiko ji 181 ang'eni koro osemedore matin Kisumu ji 139 ang'eni koro osemedore matin Homa Bay ji 55 ageno ni koro osemedore matin Migori ji 44 ageno ni koro osemedore matin Kisii mae ogotong' mano county mogotong' gi Migori to gotong' gi gwenge ma Homa Bay Kisii ondiko ji 312 nyiso ni chiegni kimedo kwan ma Siaya gi Kisumu eka koro ginyalo chako piemo gi Kisii kimedo ma Migori gi Homa Bay imedo gi Kisumu kata gi Siaya nyiso ni imedo counties ariyo ma Migori gi Homa Bay gi Kisumu kata gi Siaya achiel kuomgi ok chop kata ma Kisii osendiko nyiso ni Kisii oingo counties adekgo koriwo county ma Mandera mawuok e gwenge mag North Eastern ndiko ji 218 nyiso ni kiriwo county ma Kisii kwan mosewuok county ma Migori gi Homa Bay ok en kata mana 2/3 mar kwan mosendikore Mandera North Eastern King'io Garissa ji 160 mago counties miwacho ni ji tinie kendo samoro gin miwacho ni gisedong' chien ma gima samoro dongruok mar piny osekonyo gi godo onge ahinya malich ahinya minyalo ne magi counties ma samoro yudo olemo machiel kachiel mar sirikal gie sani counties ma Kaluo county ma Libamba ma Kisii anyisi ni kiriwo Migori miriwo Homa Bay mimedo gi Kisumu pod ok chop kuomgi to king'iyo Kisumu en county mani kod kwan mar ji mabede oganda dipo ni siso ema obedo ni onge koso oganda ogalore maka koro chopo chieng' ma koro ibiro luong ndikruok mar oganda mathoth miluongo ni mass voter registration to koro gini noro kata mana jondiko ma samoro ji mang'eny nyalo dong' oko okelo obedo gi duol e kinde mag ombulu ing'e ni data mini ni wuoyeno yes analysis mare duong'ie moloyo ka ning'e populations mag counties go yes king'iyo Mandera Garissa Marsabit counties 4 ma North Eastern gikawo kura molo 160 gi te nitie moro man gi 208 moro gi 160 moro 181 to king'iyo gi kamano average population margi en 1,800 king'iyo mar Homa Bay mantie gi ji 1.3 million yes ondiko ji 55 kende Homa Bay ma population ne dwa chiegni chomo bedo dabo mar mago ondiko ji 55 to Garissa kucho mantie gi ji 1,800 to ndiko ji 200 to gineno ka waninde itwa wane din migalo moro ka wagalo Siaya otimo maber e piny Luo nikech ing'e piny Luo mangima Siaya county ma ji tin moloyo to ene mondiko ji mang'eny moloyo Kisumu wang'owa onego dhi malo molo kanyo nikech kopogore gi bedo ni en gi ji mang'eny nitie gimoro man Kisumu nyaka ing'e ni town ng'enye moloyo kuondegi kendo yor wuoth yot omiyo ji onego chopi ofis IBC piyo moloyo king'iyo Mandera Marsabit mineno rich mag'enygo en piny malach ma samoro kidwa idho mtoka ne dhi kumi register to en kilomita motimo ng'wech e yo ma ok ilam to gineno ka giketo maino e ndiko kura tiende ni giseng'e gima gidwaro tiende ni nitie jotendgi moko mosenyisogi kata ma giseneno ka yiero kelo gik maber
To bende kineno kaunti ma ji ok ndike kura malong'o, tiende ni jotelo kuodo wigi. Kisungu luongo ni disappointing them. Iyiero ng'ato kiyiero ka koro ne joge oyiero Jera kogiyiero ni. Ka Jera odhi o disappoint gi mokuodo wigi mageno mane gin go ok otimore. Tiyudo ka koro chunygi wuok e kawo kura. En kaka iwinjo kowacho cha. Chunyi nyalo wuok e kawo kura nikech kidhi yiero Owidi to ka koro irito olemo micham nikech ni igone kura. Imondo gokinyi to koro kine. Koro sama ji dhi go kura tineno ka koro ji chunygi otho. Chuny mathono jotelo gi manyaka chak wuog oko mantieno kata mabiro piem kodgi to konegi ni dhiuru ukaw kura mondo ubuyier go jatelo machalo kama. Ing'e ni oganda waka bende koro dwani wakaw yiero mar kura ni malich. Nyisi kar chakruok ni samoro iyudo ka ng'ato en MP to koni onge tiende kaso ji mondo ndik kura nikech kata gin ji 10 e constituency na ka tapargo oromo tegowa gi ng'amwa piemorego ni. To kendo ka an gi otiko ma chama maber tayombe gokinyi mane makelo ga chakruok. To anyiso jopiny ni wang'ni kik wang'i kura nodwa yiero go ng'amwa hero piny ka kende. Wang'i kura ni wang'iewo go shares ma chiemo no miwa go tije sirikal. Ineno ka piny luoka joma tin mane wayudo gi omiyo yudo ng'ami go ne sime kimoko matek. Omiyo yudo ng'ami penjo wach ni to sirikal dhi nade. Dongi winyo koro opiyo wanda inene gi duol maduong' ma kuwuoyo go to wache ne chando chunyu kata kar fwambo ka nikech lemo moyudo sirikal cha. Ineno ka Raymond Omolo en ng'at achiel malong'o mane chuny sirikal tir. Tineno ka ji gore kuome koa koni gi kocha to kendo ji oketo geno maber. Mondo chieng' moro wayud kombe bila mabeyo go e ndalo mabiro mathoth. Wan kaka oganda luo wakaw kura mang'eny kendo ng'ama dwani mondo kaw kura e yor kwe sani ma bende kia kata by election moro nyachako biro mbele mond sani dhi ofis ni kaw kura isoyo fuku. Kura no be miwuoyo go jasiasa. Kura no be mamiyo jasiasa kawi serious ni ma ng'ama kata kobiro no nigi dich moro takonye. Koleo gi nyathi takonye. Ong'ama ong'e ni dongruok wuok e kaw kura kaito gone ng'ato kura ng'at moriere. Mane momiyo adwani mondo kamoro amora ma jaduo winja kawuono kik irit ni biro kepo ndalo mass registration, kik irit next week. Sami para no to kal kanyo ndiki chuth sami ndiko ji matin ni. Kae tirito go yiero chieng' moro nwa bagen go ni wan gi kura makama to wadwani mondo wagoni tibiro miyo walemo makama. Ting'e ni piny luo sani bo oseng'eyo ni jotelo mantie gi te. Nikech okane ka president candidate moro biro manyien molo mosechako go koko gi. Molo the Kalonzos, molo Rigathi mago kokoni, molo Matiang'i magi mantie. Koro jaluo chak ng'ado bura sani to mantie gi. Ere ng'ama kwa miyo kuchwa to chiemo rok no malwa. Mosenyiso wa kuom tem. Kae to koro kaka kura to warito go duoko. Noka Mheshimiwa Jera, duongo wiye nyari ng'eny. Tell ni en gi ong'e mit kura. Dongene ga kura miyo tinde ga ng'uto pong. Owidi. Mwalimu Owidi ni. Anyway, mana dier ong'e mit kura. Nikech na chako ng'e mit ma kura chon. Ka jakom nen mbunge mara. Weche mane timre e constituency mara to gi Nairobi mangima. Kane tek to kom mar Raila Amolo Odinga ema ne biro konyowa. Mano kende oromo mi mondo ing'e ni kura ber. Ng'ama igone kura ngi teko ma wuoyo e lowo. Gima nawacho kendo anuoyo en ni gima chando gandawa ma samoro kalo nyaka gandini moko en samuoyo. ere kaka idwa gol samuoyo ni Mheshimiwa Jera? Samuoyo ni gima chanda kabisa ni kwa chako wacho nwadhi koro e gwengewa ni kiny wan Migori waringo wadhi Awendo wadonjo Rongo kaka watime no eka jongo ko bech dhi time. Samo donjo koro donjo Homa Bay kaka wadhi Homa Bay eka dhudi moko be dhi time. Omiyo gima nyaka watimo bende iwacho ni joma kuchi ng'eng ema wuoyo. Wabera mbuchwa ni tie manendo ka ndio cha diriyo eka ombulu echako rem e komidwaro kuka ombulu matin userem to mege mahinyowa mara riyo en go ombulu
ombulu se kawe kori nonga sani for example amira nyisi ni enyanza mangima jimi no ni ka ombulu gin ji 1 million manyen wachi makamano tiyudo ni ji 1 million ko ka ombulu jomo ka ogene 1300 karo musa go ebe 1100 nindo mangiso ni kum ji 1 million jimi 1200 mo ombulu wahinyore miyo ko yal bageni mesa kaka mwalimu Owidi wacho kai kane be ni ji 1 million ka ji 1800 ka ombulu to 700 goe to ber yoche ni awa watemo ominyaka rangri yako leadership marwa ma Uganda mondo mi wangis jini ombulu ber kech magi but jemoko dok chien ma wach ni dibed no ganda pok bedi sirkal mangeng makia mit sirkal dibed no ganda wa eka koronge mit ma sirkal kono ka president Ruto donjo Homa Bay 9 times malore pele to donjo Migori to this year eka jichako fwenyo ni kara gini ni giberne ko chopo to wacho na gero hospital agero chiro agero school agero barabara kara mai mit ma sirkal omiyo joma ne loch be nyaka tima tek mondo gimi nyithiwa nge mit mar loch joma ni school gikonyo dhi school kirango dhudi moko kaka jarabuon gi jogot gi gimomiyo gikawo ombulu gi fujo koromo sa ombulu kendo gigoye en ni ng'ato pidho kahawa kose pidho kahawa idhi ikawo loni pidho kahawa to bang' dweche 4-5 ni gigi koth ogoyo mokethogi koro cham ok ber ahinya loncha iwito oko to kono gigo to kowang' odhi yuto to wan kaka ogandawa ang'o mwasepidho sirkal owacho ni koro matwa wenu onge lon mochulo kani pidho koton notho nene ndalo chon mane chon cha ne nitie nyaka sunflower onge gima sirkal wacho ni Nyanza kae upidho niang' odhi marach ni ipidho gi lon ong'ado nu lon no wan ma wacho mokod korwa koro sani ka jichako ng'e mit ma sirkal manye babo riwa kod president Ruto ni to jowa koro katino gima kamano mae thuolo maber ma jowa kawo mondo kawo ombulu gi fujo mondo koro wago kura ne president mawahero koro mosa ka wang'e mit ma sirkal jou nyalo somo ok mne primary kende ok secondary school kende ok university kende but nyalo somo kendo kia iskomo tichaki nwanga mitiye jogot gi gini iwuok e school titiyo na moko chon kana winjo ni jomoko di school to tiyo moro dhi loka somo to tiyo nongo mshahara nikech ginge mit mar loch nyaka puonj jowa mit mar loch kika kura mang'eng mae mitne okay nyawa go kura ma ne amolo tenga yire mukalo ni kura mo nyawa miye mang'engo emo miyo ka joromo gi president Ruto to wan gi luoro ka montie omiyo sani ko chako med kurago iyo makare tageno ni yiero mabiro ni nyaka miwa luor moromogo iparo ni kapok adhi japuonjre iparo ni Jera diponi weche ma kikore samoro ema nyalo miyo weche moko pok oriere tir nikech king'iyo samoro kuom ranyisi ada chiwo ranyisi gi duond bura mar ODM ka giwacho ni wan pok wabedo e winjruok mag 2027 wabiro chiwo ler kata wabiro nyiso chung' marwa to ogendini mamoko kata kuom ranyisi oganda ma sani koro jatend piny ma sani William Ruto wuokie en oganda mogo tong' oganda ma Nyanza samoro giwinjo ginyalo bedo gi chuny moro modolore kata oganda ma jo Nyanza nyalo bedo gi wach ni pod warito mondo wawinj duol kowuok kuom jatendwa ni to en kamane e kobro wuok mar ndikruok jogo ipani magi gin gik ma nyalo kiko oganda kaka jal mosebedo e siasa jal moseluwo ombulu kendo jal manitiere e duond bura George ombulu kaune Ruto ombulu kaune loch kochakare kuom president nyaka MCA nikech mbunge biro konyo gi CDF governor biro konyo gi pesa mimiye kaka for example Nairobi kae imiye 20 billion kuwuok e sirkal maduong' oembe kochako magi 20 to rometayo piny ombulu koni president kende to jowa ma wacho kamano aparo pok biro piny maging'eyo gima nuocha ji kia mit loch sama jomoko wacho
ne wawuoyo gi President Ruto nyaka 2017 to ji dwonge next president madhi kawo bang' mano. Gima ODM wacho en gima very clear. Ng'ama osewacho ni ok dhi tiyo gi Ruto onge. But ji wacho niya, e sani tuo ma nitie nyen malaria. Wachiedh malaria rum mondi. Mabiro cha norang gi chiedhe. Ok nyal chiedho tuo ma pok ochoponi. Ok nyal muonyo yath mar tuo mionge go. Tuo mantie sani en malaria. And between now and 2027. En chiedho. Konyisi ni malaria no bed gi net mar geng'o suna mondo kibi thiedh kik obi omaki kinde cha. Nang'o miyo inyalo rito mondo samoro ikuong iyude to samoro inyalo bedo gi net. To kinongo vaccination, ngiso kama en vaccination ma malaria, it means samoro inongo vaccination koro next time kata suno kayo kinyal maki. Okay. Epunji doyo. Iwinjo. Yiero en ga piem. Piem opogore gi gik mang'eny. Ng'eni piem en kata ringo mang'ama ringo matek mogik ringo 10 meters per hour. To konyalo yombo joma ringo 2 meters per hour to en mana wina. Tiene ni kwa dhi yiero kata kura gin mana par to romo thego ji adek mochung'. Ng'ato yura riyo. Gimomiyo wakaso ji ni mondo kaw kura. Yes. Mondo bwayud mwabedo ge mesa gi ng'amo bedo president. Kura kata jomo osekawo kura e piny luo kama nokipo chon mantiego. Sani wadhi e by election Ugunja gi Kasipul. Gidhi tiyo gi kura machiegni moko mede manyien masani. To gidhi mathego ji yudo nikech en piem. Ng'ama okwongo chope tole wuon gi. Ng'ama kuche ng'eny kata kuche gin adek to ging'eny moloyo modong'. Mane moyier. So kura mwadwa wakaw sani en mwabro dhi negotiate go e mesa. To bende nyaka ung'e ni nyaka wikru chon nudhi go kura ne ng'a. Kech ing'eyo go kura ok en gima yot. Dhi kawo kura. En nyaka samoro iwuoge odi miidho mtoka gi pesa. To kiseng'e ni adhi go ne ng'ane to mae gima ikona bro yudo ir ng'ane. Sani kata iwinjo kapod igalowa ni pok waikore ng'ama dhi bedo candidate no. En mana migalo but adieri makende nyaka waikre sani nikech joma dhi chung' waseng'eyo. Ok apar ni nitie wendo moro mabiro tuch koa e piny moro mok ma wantie go sani. Nitie party miluongo ni DCP, Gachagua bede. Nitie Wiper, Kalonzo bede. Nitie Jubilee, nitie Matiang'i. Nitie moro kendo. Nitie UPA. UPA ting'e ni joma pod otele ka ok ane ng'ama nyalo chung'. Jogi emantie. Jogi wasebedo go ka koro higni 30. Obed Rigathi wasebedo kode Kenya ka. Obed Wiper leader Kalonzo wasebedo kode Kenya ka higni gite. Wang'e tekre, wang'e nyalone, wang'e adierine, wang'e konyalo ndhogo kata kok onyalo ndhogo. Matiang'i be wang'eyo. Ipani sani ok dwa yier ni ng'ama bro dhi gone kura. Kata iwinjo kapod iwacho ni pok waikore. Macha to mana bargaining. Ma ng'ato tamore ne dera ni ok anya miyi gi 800 to ng'e ni ka wang'o dhi marach to biro chiwe kata gi 750. Iwinjo. Macha to mana bargaining. Ng'ama gen nitie gimoro. Wan kaka oganda nitie kaka jotendwa ong'e bargaining. Koro bargaining no eto entie. Ti jaluo makawo kura sani kaw king'eyo. Nadwa go kura kama kwagoe to wanyalo yudo kata chief of defense kaka ne wayudo cha. Kwagoe to jaluo nyalo bedo attorney general for the very first time. Kwagoe to jaluo nyalo bedo finance minister for the first time. Jogi wang'eyo wasebedo kodgi. Onge ng'ama no oseparo ni jaluo be nyalo bedo minister for finance. Be onge ng'ama no oseparo ni jaluo nyalo bedo somba mar lweny morito Kenya te. Be onge ng'ama no oseparo ni jaluo nyalo bedo attorney general. To mana ng'ata di. Achiel. Kiki par ni Kalonzo ni poko bedo sirikal kama chiegni kama ipoge lemo osebedo. Kendo no osegandhogo wa kane wayombo Kibaki. To kakoro Kibaki nur machiegni wenwa to ringo riwore kod to Kibaki ochako yudo teko. Mana kane Raila ringo dhi oriwore gi Ruto ma Ruto yudo teko kendo ni. Nikech siasa ka numbers ema miyo ji teko. Omiyo kik wawuondre ni wakia ng'ama kwa gwonyo to gwonyo ng'o. Ng'ama kwa miyo to miyowa. Ng'ama kwa wuotho go to wuotho kodwa. Iwinjo ka Ochieng Jera wacho ni Homa Bay president osebire od chiko. Siaya pa ne diboro. E piny luo kae moluorore. To kendo luorruok ne piny luo ni emomiyo ne wakethore gi jogot. Kech macha to en nyiego mapile. Ing'e ni oganda luo nyaka par
ni kanwa kwana yudo loch Jaramogi mano ketu Kenyatta el telo mogoli okumo gole e jela mondi kukete telo to kane ichakimiyo jodala gi manamba ariyo ma en Kibaki wuod Jaramogi muchako kete telo no to kane iketo Uhuru et loch wuod Lang'o ni mano kete tiena ni jogi gini koseketgi to githiro to nitie moro kama iluongo ni Ruto ma koseketi to penjo mano dwaro ng'amiu. Okay. Jera, ochopo kanyo nikech wang'iyo go ombulu ni ok mana ne go ombulu chieng' ni go ombulu. To kuom ranyisi samoro, kaka wacho duto ni en teko mar bedo e mesa kendo ng'iyo ni to piny ringo nang'o. Kata king'iyo kaka kori pogo telo mar piny, kata ka jatelo ma idwa mochung' kaka jatend piny, madwa laro kom tend piny. Ong'iyo kuom joma sire lwedo to ng'iyo ni to jogi gin gi namba marom nade. Tigwelo ng'at gimoro bedo kaka jalupne. Ing'iyo mano. Sani kuponi samoro ganda luok dhi bedo gi jachung' ma e kom mar jatend piny. Luon yido kanye e kinde mikawo ombulu ni mondo kik oganda rit madhi deki makoro sacha ahinyre ng'ato nyalo bedo matuo nyalo bedo gi midekre makoro thuolo chakalne oko mano nyube no kawo ombulu kado tiyo gi thuolo masani. Bende oganda luon ene kamano ni wabek waikore chon makata ka korigo tarubin sani ni yiero moro beti wacho ni koro waluom ng'at moro mondo wadhi wawuok kode mondo ng'at madwa bedo jatend piny cha ogwele kaka namba 2 nikech gini en kamigo e kwano. George mokwongo adno understand gimoro. Yes. Ni ODM en chama mane Kenya mangima. It's a national party. Mak mana ni ng'ama telo chama no en ker Raila Amolo Odinga ma ok piny kaluo. Emomiyo ka japuonj ne wuoyo to nawacho chunya ni ang'e gima chande. Gino kik chand chunye bida gi kwe. Mak mana ni chama nyaka bed piny e mesa majiri uparo ni ka ng'ama chung' ker en Raila Amolo Odinga to kanyo modhe go kuchwa kaka jo ODM. To ka ker no wachnwa no chopo sa ang'iyo Kalonzo, ang'iyo Matiang'i, ang'iyo Majayancha, tang'iyo Ruto mani kom sani. Aneno kuom jogi ng'ama nigi chuny maber kuomwa, ng'ama chiegni kodwa en ng'ani to kanya mwadhiye. To bonyalo rwako uka uge kwano maber mar ombulu. Kanya mabire. Yes. Kata nyoro rwako kuchwa, jwan kura mang'eng menyo rwako wa. Koro ang'isi mae nikech iyudo ka koro jomochung' ker ma Kenya gi. In fact ng'enge bende joma were kudhi chung' ma ogina jo were pap. Joma tek kama dhi chung' kom manyalo neno ma serious. En na kind Kalonzo no to gi DCP ni. Keche be odono chung to konche bo wondo ji odono mondo wach ni en king maker gi makamano. Anaparo ni ng'wech mabiro mbele kani ka babu chung to kanyo mbocho ntie. To ka udong kind Kalonzo gi Ruto to wan koro kako ganda kapok wadhi mesa mar ODM nwa penjere ni Kalonzo dwa chung kom president ang'o manyalo miyowa. Right. To Ruto ang'o manyalo miyowa to nye ni kom ang'o manyo miyowa. Ting'ien kuom jariyo gi ng'ano ma jadiera kech ng'ata achiel kuom gi to timo ma ji oneno. Omiwa minister mar finance, omiwa mar energy, omiwa attorney general, omiwa chief of defense forces, omiwa gik moseneno. Koro ka ji wuoyo to wuoyo e level ni ma osetimo to ma kadwa timo. Okay. Kaima ko nyalo wuoyo. Okay. Pinje mamoko wuok PM kendo ng'wech koro ji ndikore nikech ji ong'eyo ni ma gi milaro. Ere kama koro ganda kawatieko ere kako ganda luonjo we ning'yo gini gi wach achiel puonjo Odoyo Owidi wach achiel morire nikech pinje osiwuok kiwinjo kwano magoyo go kata weche ma wacho go mago gin numbers to wacho ni numbers never lie onge miriambo e kwano gi ka koro pinje mamoko wuok kendo ng'at manie telo biro chako ng'iyo pinje go gi wang' mamuol ni kare jogi nyalo ndikore gi nyalo bedo gi kwan malo koro gine magi bedo gi dwol e kinde mag mesa oganda luonjo puonjre ang'o gi wach achiel japuonj kawatieko. Oganda na onego puonjre no ombulu kombulu en share certificate mikawo go piny. Koro kaka wang'eny kodgi e kaka wabiro kawo piny. To wach mogik madwa nyiso oganda luo. E higni gi te mwasebede piny luo ka. Ng'ama osetelonwa ka Jaramogi nosewuok en Raila Amolo Odinga. Pok obedo nodong' higni 2 to wadhi e kura to
to pok ochung' mowacho noganda luo ni en omidhi chung' presidential candidate. Okay. Omiyo thuolo masani wang'ad bura chon. To moloyo nyaka wang'ega pile pile ni kikawo nyathi ikete ni en kodhi e penj tik miye penjo kopo odhi chieng' moko imiye to nyaka gore piny e penj. Omiyo jomineno siko mana ni wan ka baba wacho ni wadhi kato kak wacho wadhi kondo chieng' ma baba onge gin jotelo makoro dala wayiero manyien manyalo paro kendgi. Okay. Jera wajib gik e second achiel. I don't know, Owidi mwalimu onge gimoro achiel. Okay. Owacho ni chieng' ma baba onge. Okay. Baba nitie e chama mar ODM ni en jatendwa gima nowachnwa e moboluwo. Nyakora Ramogi, yiero en mari nikech ma to e duondi. Kiny mari yiengore e okang' mikawo kawuono. Ndikruok jogo mar go ombulu oyaw. Thuolo ni entie. Inyalo ng'ado mar timo mano mondo ibed gi duol, kata inyalo ng'ado mar we timo mano mondo ng'ato bi owuoni. Nyinga en George Batielo, japuonj Odoyo Owidi kendo janon siasa kaachiel kod Mheshimiwa Malindi Ochieng Jera. Puoth gi pak kuom yiero Ramogi TV. Nyinga en George Batielo riti masani. Wow. Mwalimu Ting na imala. Siepa.